Piny owacho ma pacho kaendi imedise kaluwore kod achiedh nade ma bende jopur Niang medo mana kalo e kor gwenge ma pacho kaendi kata obedo ni Ker Uhuru Kenyatta to yande nosepuodho duol matayo weche goeko motenore kod pur Niang e pacho ka. Japur ma chak pes Niang ma chak ging'ade 20 bob per ton, 20 shillings per ton. Mondo to gima gitimo tonge kata achiel. Ahinya to kama wayude tabu ahinya ka Niang kibeto Niang sami biro chuli ok ong'ere. Astro makoro achi kibosa ahinya. Niang kowang' ajali to ok gidewo kata. Insurance ming'ade Niang no be onge, Niang no twa koro. Mano koni wi japur. Chandruoge ma waneno kata maneno kaka japur Niang. Ichulo Niang pesa miparo ni ber. To gik moko kawe mang'eny ma ok we thuolo. Achiel kama wantie mwakawe Niang ni sani luongo ni zone B. To zone B no kilando ka factory kata gross, nengo ma gross ma sirkal ong'eyo en 4,112. 4,112 ni gik mang'ade kichako kodesa e Niang, kichako kodesa puodho eka achiel midwa puro mano siling 10,000. Kise kodesa 10,000 kore kibiro mondo koro itim uprooting. Uprooting ne nyalo timo kata gi siling 2,500. Kore kidhiyo e pur. Kipuro gi tinga matin to en siling 4,500, to kipuro gi tinga maduong' to en siling 6,500. Koro bang' pur no ichaki buso. Buso no bende ichaki timo gi pesa machalo kamano. Buso no bende ichaki timo gi the same amount. Koro kia e buso no itimo ridging. Ridging no itimo gi 2,500 e eka achiel no. Koro kitieko timo ridging no, kore ka ing'iewo mbego ma bende karwa ka en 10,000 kuom eka achiel. Bang' ng'iewo mbego, kore ka ichaki keto jopidh Niang ma koro dwa pidhe, mano be ichulo gimoro kaka 2,500 e eka. Kitieko joma pidhego, kore kichaki dhiyo e gimiluongo ni, kia e pitho no idhi e gima waluongo ni odoyo mokwongo. Koro first weeding no kidhiye, mano nyalo kawo bende siling 1,000 kata 3,000. Kendo mar ariyo kamano nyaka mar 3. Koro kitieko, ka ok en kama nigi buya to koro Niang oromo chiek. To ka en kar buya to pod inyalo doye mar 4. Now, pesa go te kiriwo, kato ka koro isetime ma koro itime kama, kore ka nitiere transport mikawo per ton. Kae to nitiere jong'ad Niang mong'ade momiyo nindo piny ni. Mago bende ikawo per ton. Kore ka nitiere jo factory kibos mawatiye kata jo factory be chak kawo siling 2,500 e loche makawo Niang kibos kacha katero kanye, katero kibos factory, kawe yad katero kibos factory. Koro pesa gi ng'ada wi japur achiel ni. Koro kibiro e puodho kaka wabiro sani ni, tiyudo ka tinga makawo Niang gi dhi chajo driver no chajo 1,100. Tand boche mapango Niang go dwaro siling 3,500. Tand boche gi dwaro 3,500 mondo gipang Niang no gidhi odhi kuyocho. Eka kata kisemiyo gi 3,500 no, pod kich nitie magichak gidhi gi ng'ado tan ka tan michulo gi. Chudo gi mong'e 3,500 ni ma jo factory okia, ma sirkal okia. Ma gima mana wan gima jopur makidagi miyo gi to be gigolo tinga gidhi adhiya ok gimiyi. Koro magi chandruoge mwanene Niang.